wach mar loso kare piny owacho. Jatend piny Kenya William Ruto biro bedo gi wich bar mar yiero jogo mabiro tiyo e piny owacho mare kaka jolup jotend migepe kata CAS kalore gi ji mathoth mane osire e kampen ma ochwalo kwayo mar yudo lemono mar CAS. Chris Owino nigi ler mar wach. E list ma ji 224 ma ogo chapa kuduol mochung'ne ndiko jotij piny owacho Public Service Commission PSC, thoth josiasa mane olaro kombe mag siasa yiero mokalo ne oyudore e thuolo mar bedo jolup jotend migepe e piny owacho mar Kenya Kwanza. Mae biro miyo jatend piny Dr. William Ruto bedo kod achiedh nadi mar neno ni jogo mane ochung' kode yiero mokalo oyudo tich e piny owacho mare. Mana ndalo 2 mokalo, jalupne Rigathi Gachagua ne olando e lela ni lemo mag sirikal gibiro mana pogo ne jogo mane ochung' kodgi e yiero mokalo kapok gidewo jomamoko. Ati wale walipanda wavune kwanza, iko makosa? Iko makosa? Hata hao watavuna lakini wangoje. Si wale walipanda na wavune kwanza? Wakishavuna wavune ile tabaki kidogo, wale wakupanda waingie watafute huko nini ile tapatikana wachukue wakwende. Moko kuom josiasa manyinge gi oyudore list mar PSC gin Dr. Evans Kidero, Margaret Wanjiru, James Ongwae, Ketwa Ruguru, Millicent Omanga, Cleophas Malala, Wilson Sosion e kind jotelo mamoko. E counties ma Nyanza, jogo ma PSC opwodho gin kaka jagoro machon e migawo mar somo Dr. Julius Juan, Pamela Ochieng mauok e county ma Homa Bay, Fred Outa kod Agnes Odhiambo mauok e county ma Kisumu, kanyakla kod Nicholas Gombo, Joyce Ndeda, Moses Oburu kod jafwambo Linda Ogutu mauok e county ma Siaya e kind jomamoko. Duol mar PSC ne ogolo nyinge 224 ndalo machuok kende tok doho wito oko bura mane omak mar kwedo lemo mag jolup jotend migepe mane ochwal kod riwruok mar okinde e pacho kae LSK. PSC dhi dayo dho ji 224 gi kochopo tarik 1 dwe mar adek higani mar chwalo list mogik ma ji 18 ne jatend piny mar gwelogi bang' od bura mamalo puodho nyinge makamago. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.